Oyawre. Koro mana kaka ng'eyo kaka TJ Poa. Dho kaka giwacho ni weche ma ni e courtroom ok onego bed ni wa discuss elela, but anyalo wacho weche moko mamakre gi mano ni nitiere expertise kata skills mopogore opogore ma be Ipoa tiyogo. To kendo kata tich case moro achiel ni wan gi kese mang'eny, ting'eni kese gi luwore gi iluongo ni public interest case. Koro ma is one of the public interest case ma jopiny nigi interest kabisa, ma jopiny mano bedo overheard. But wan gi cases mang'eny be molo kata mago mwasaloyo kata mamoko be mabhi nyime sani. To gima nyalo nyiso jopiny ni adiera Ipoa kata king'iyo achich pok wawito cases mo deal go, nikech wan gi jotich ma obedo trained, ma well certified, kendo ging'e gima gitimo. Koro cases wan kwa start investigate kata kwa nano cases gi to kwa tero gi ka ODPP kochacha, to koro seche moko process nyalo bet ni yuare, lakini kuma wantiere cases ma wan go pok wawito case moro amora e dhodo. Iwacho ka ni nitiere cases ma useloyo, kinyalo mana nyiso ni gin cases adi museloyo, to bende nitiere obila minyalo wacho ni giromo nade mosekaw ne ondamo mager mano mar chik kaluwore kod chike ma pacho ka jiro tan no kande ko wiye kinde miloso kata kamano thulen pod mari commissioner. Ber koro cases ma wasaloyo wan gi cases kaka sani jok ma koro sani serve sentence ma immediate case manyocha waloyo ne case mar OCS ma Garissa mane be no yudore tim mar maundu mane ginego jopiny moko. But wan gi cases madhi 46 ma sani police serve e kar twich mopogore opogore. Ojiro, yena mar mondo mi arwaki e twak, anno ka inde ko wiye kinde ma commissioner Ken Williams loso.